Gajwan kupogro gi mana tir nyake gwenge mag Solai. En higni auchiel nyaka ne yaw ma Solai muoch kendo nego ji madirom 48 kendo weyo lal mathoth mag mwandu mathoth. Apis jomin buche kotelie gi Alex Muteti. Koro dwaro wito oko burano ka iluwo ni ji mane odonjnegi e wach ma yawno. Kaachiel gi ji mane oyudo lal ne osebedo gi winjruok e oko mar doho ka oting'o chudo maromo siling milion 2 kaachiel gi siling 100,000 kotenre gi pek mar lal mane ng'ato oyudo. Paro makama osir gi okil Ferdinand Masinde gi okil mochung' ne ji mane oyudo lal Hagai Chimei mayango ni winjruok ne oseketi madhi neno ni wachni olos oko mar doho. Sorry, the letter was addressed to the DPP requesting that the matter be settled out of court. And Your Honor, with utmost humility, the DPP seeks your leave to have the proceedings withdrawn.